Hiruok mikelo kuom nyathi kaluwore gi nyoyiem ma itimo atima mok en both kaluwore gi joma rite jonyuolne gi joma gidak godo ikelogi kendo waneno gi sani mang'eny ka gibiro to ok gin yo mayot mondo ing'e ni en gima kama osetimore. Debede ni ang'o matimore nikech kotenore kod dhok miwacho ni sani uneno nyithindo gi mang'eny mokalo ma ikelo kotenore kod hinyruok ok mar both kata mar accident en mar oyiem. Debede ni ang'o matimore e society, debede ni ang'o matimore e anyuola momiyo nyithindo ma yudo hinyruok thoro bedo mang'eny mokalo. Wanyalo ng'iye kwa ng'iyo kaka nyathi chalo nade momiyo ohinyore kata ihinye. Aeto gi jonyuol ma en godo to gi familia ma entie ang'o matimore e familia no ero. To kod society modakie kaka society be ng'iyo kaka nyithindo itiyogo idongo itimo nade. Koro mane mag yore mwanyalo ng'iyo. Wachako gi nyithindo. Nyathi yabe nyathi monyuole kogath. Koro jonyuol ne ok dwar kaw ting'ne bedo mapek. Ore nyathi man nigi jaritne moketne to nyathino chendo ojamima oywak saka sa. Koro mano miyo jonyuol bende nyalo bedo kai gi wang' piyo piyo kod nyathi. Nyathi be nyalo bedo nyathi ma jendeke ma en be tuke gi nyithindo wargi okelo mana hinyruok. Koro be inyalo hinye kanyo ka timbege chalo kamano ka timbege yombore. To kwadok ka jonyuol wang'iyo to janyuol en wuor koso en miyo. To ka en miyo to gidak nago nyathini. Onyalo bedo ni en mama modak gi nyathini to onge dichuo. Koro mano be nyalo mede mirima moko ma en go mag chandruok mag yuto. Ka yuto no mare bende piny. Miye pressure. Miye pressure mang'eny. Samoro bende ng'ama no miye nyathino bende koro bole jwang'o gi nyathi. Koro neno kong'e nyathino dong' picha wuon nyathi to koni magi wang'o iye. Koro mirima no ka oketo kuom nyathi matin ni. Ae milo be yabedo ng'ama ni wiye mbachni matin. Ng'ama wiye ok ber, wiye dhi marach. Wiye oserokni kata oseyombore. Moro be nitie ma yedhe mwamadho gi. Mamero ji gi bende koro donje. Koro samoro bende ubiro to kosemero to nyalo hinyo nyathi kamano eno. Moko be nitie kaka moko mine ma osiko bayo kaka opamo gi bende. Samoro nyathini odwani odong' e ot ka kende. Keche nodhi bayo oko. Koro irodhe mondo nindi kata tim gima kamago. Mago be kelo gigo eko. To ka famili be nitie ma jonyuol ok winjre maber. Kata ka nyathini en nyathi mane obigo nyathi ma kimirwa. Koro mano be kelo ywaruok. Kind nyathini ok gidwa nyathi to nyathi be min nyathi dwa nyathi to wuon nyathi ok dwa nyathi. Koro ka wuon nyathi oyudo nafas mar konya yudo ma hinyo go nyathi to bende mano be timore. Samoro be mama ni bende dwa ni odagi nyathi odagi chuore ni. Ka nyathini ema kelo koko e kindgi to gidwa ni gi nyathini. Koro mago e gik ma ka gikelo gi osiptal. To koro ka in ng'ama be ng'iyo gi maber tibiro nyathini ohiny gi nyoyiem ok en gimoro maboth ne ng'ato. To society be nitie ma pod believe ni nyathi nyaka bed punished. Kokoso tichwade tidhire timenade mago be pod timore. Koro society go bende nitie man godo pinje mang'eny pod oyie gima iluongo ni corporal punishment. Ma nyathi nyalo timo gimoro to chwade sande. Kata ka okwalo gimoro to yudo ka seche moko jonyuol gi twe lwete gi mach wang'. Koro kiyudo ka nyathi lwete kama wang' kende to dende duto nitie to imbe nyaka ipar hinyruok ma iwacho ni dak luwre gi nyathi ma nyaka ka mach. Lwete oketa keta mach ng'ato ok oringi. To nyathi ma ringo mano tiende ni gimoro nitie moketa keta mobedo kanyo. Koro kineno nyithindo gi kamano to gineni. Koro mago e gima kelo gik mineno gi. To gi chandruok ma sani bende yuto tin, ji thagore, inyalo wuotho odiechieng' mangima. So kiyudo gimoro. Gima wang'i mi nyathi onge koro ikone mana mi meru koduong'. Iwacho weche moko ma ok kare. Weche ma ok kare go. Ne nyathi. Mago nyalo kelo gik kamago eko. Yes. To kaka daktari ma thothne neno nyithindo kata mokel mantiere kod chandruok ma kama statistics chalo nade? Sani wang'eny kaka higa ni an awuon kasetiyo janganyo machak Januari aseno nyithindo 5. Mano tiende namba duong'. Kine nyithindo ma kamago ma kine machopo e osiptal. Machopo e osiptal ma bende ng'eny gi ibudho go dalo okel. Ing'eni bende adieri king'iyo to nyithindo mihinyo gi ng'eny gi okelo osiptal. Jonyuol go luo jomoko ohinyo go luoro kelo gi.
or you want to go on. E koro ka nyathi obiro iri tipi mengi gi banjo nyuol ne wacho ni ng'ama kele no wacho ni otimore tingi to gini dikel gimi wacho ni ai kin tiro ko loko gimo wacho ni jakuru pogore koro loko pachi imbe koro gini nyakwano ni matut ka kwatemo konyo nyithindo moko in fact kaka na wuon ase ya dek basemiyo mose di e jela nikech time kama mine adek mositere jela nikech noyudo ni ginyo nyithindo marach kabisa koro nyaka ing'e ni nyaka wageng' nyithindo gi kuom hinyruok ma digibed godo kok itimo mano to imbi bedo gi richo e chunyi ibedo gi richo e chunyi. Daktari we koro mata penja kata koko dhi anya gi chenro seche ma mine gisedhi e jela nyithindo gi thoro dong' gi ng'a nikech kapo nono ni en miyo man gi nyathi kende kata bedo nang'o tok mano. Ka koro kodwa nyathi to hinyo nyathi to ko nyathi otere children home koro inyiso police kose make timo investigation titere court iyudo ni en makosa koro en kosetere otwe to nyathi titere children home ko children home ka nitie miyo gi sponsorship kisomo mang'eny gitieko kata skul yes ma en gi mang'eny en gima entie en gima kapo nono ni ok okaw okang' ma othiedh nyithindo gi to nyalo rocho ngimagi chutho rocho ngimagi moko kelo nyaka tho moko hinyo matho kech luwore kako hiny momieno samoro go gide moro oyiech gi nyimbiche mag yego oyiech koro chwer kuro kikelo to setho samoro wan gi gimoluongo ni shaken baby syndrome iyuko wiyi kama to wiyi chwer to bedo en coma koro bleed e wich kuro to ng'eny gi tho iyuko nyathi kama nyathi ka nyathi chweny waluongo shaken baby syndrome mago be waneno kendo samoro kokin tiboyudo ni nyathino biro be coma ogweche kama riere arieya to gimokelo riero kipimo ni to king'e ni en koro kok ing'e matut ma kitimo CT scan to kibing'e gima timore kitimo CT scan yudo ka bleeding opogo wiye kok ing'e ni nyathini nigi problem nyathini no hiny to samoro iyudo ma ka nyathi okele coma upimo malaria upimo tuoche moko mopogore meningitis to kare en ng'ama yuko kech wi nyathi ng'e ni duong' mohingo dend nyathi koro kiyuke kama to seche ma pod otino to remo bende bleed gine mag vessel ma wiyego be yom koro kisheko brain ne kama to giyiech to gichwer nyathi nyalo tho bende mano be timore waseneno gi kamano. Okay. Yes. Watire ga kod kidienje mag kanise kata dini mathoth ne gi seche ma okang'eyo ni en gwedho nyathi kata timo nyathi nade yudo kidiro nyithindo malo matek mokalo idiro gi malo ma be nyalo kelo ne gi chandruok nikech kiyuke nyalo kelo chandruok ma leche kata mane wiye chodi maremo chwer seche ma idire malo cha ama abende nyalo kelo ne gi chandruok mano be kelo hinyruok ne nyithindo samoro be dire kama joma dire go samoro lwar piny to ni golo ne setan to setan no bende king'iewo keni seromo gi setan in Ruth ke jato poka ne setan nyaka na chak bede piny to mago wiketa kata kanyo mago luongo ni theatrics ma ok nyal konyo nyathi hinyo mana nyathi onge jachien miyago moko be goyo ni setan ni kore kama wuogi to iyudo ka gibiro gi rib fractures iyudo no ae kanisa to fracture mar rib en go ng'et ne otuo ne goye kama igolo gik moko ungu sewinjogi kata mana media emo menda kelo kar nikech naneno moro ma idiro nyathi ma inowuon liluor kata nyathini kapo nono obuodho moko maki moro be ni winjo mano go e korot ma screen no right no tocha mano be sewinjo yes mago be timore cases ma ineno gi daktari mage mathoro bedo mang'eny mag hinyruok mag chuki mag wich gi mag ng'ede gi koso mage mathoro bedo mang'eny mokalo ka wang'iyo battered child syndrome mag wiche mang'eny to kaka wajo choke maneno mang'eny gin mag choke koro nikech kanyo area ma koro antie to ng'eny gi kiyudo kama obiro gi choke bende to iyudo ka wiye bende nigi problem to ng'ato biro wuone ni oyudo accident to kipimo nyathi yudo accident nade oyude kanye to iyudo ni opogore gi gimi wacho nigo kech ka ng'ato wacho ni nyathi ma a baby ma pok ochako bedo piny pok ochako wuoth ni en gi fracture no lwar e kitanda en to lwar kitanda ng'ama nyalo wuotho magore lokre matim kamano nyathi ma bende ok nyal wuotho kende bedo supported gi jomoko en biro no kia wuotho magore piny to edo kuwuotho ga nyaka nini koro mago gik mineno ka
wang'iyo to wawacho ni gini nitie wach mo mantie to gi pattern mar adonde ma waneno kuom jo king'iyo kaka pattern no chalo samoro en pattern mochokore kanyachiel madwa chalo chal gimogoeko ne the same thing koro ing'eno gini kae nang'o mi chal gima kabe chal gima koro nyaka ibed ng'ama paro mano samoro bende imprint kaka ng'ato nyawang'i go panga maliet to ng'ato biro wacho ni nyathi obedo panga maliet tek ok en gima yot opanga ni oliet noket kama olietie ng'ama nochwako panga ng'ama ochwake ni to kete nang'o koro nyathi obede pas koro iyudo ka pas alama ma pas cha embala ma en gono to koni ni nyathi nobiro mobede pas to obede pas nade koro magi gik ma ikwongo ing'iyo to ka koro ikawo story mare kipenjo med to wacho gima opogore kipenjo janyuol wacho gima opogore ka dichuo biro to wacho gima opogore ka mama biro to wacho gima opogore koro kanye mwa ng'iyo wechegi to wamako gigo kwaseyudo ni gima kama timore nyathi be koyudo koluor ka parent mono ni biro tiyudo koluor kodwa wuoyo or koneno to chako ywak ko samoro be nyalo hoye to iweye gi nyithindo wadgi motuo go tema dhi nono ni gima ohinye no giwuondore go to hinyo to miyi information ni dadi and aliwa chom up kata mami koro kisewinjo mago koro kok kawo action to in ema in guilty moingo ng'ama ohinyo nyathini moingo ng'ama timo kech ibo discharge nyathini to duoke the same problem yes Nano kani mantiere kod pichni moko ka amag imprints mana kaka ni wacho chani samoro kata ka en lwedo ma omad godo nyathi kata ka en pass to ibro nena ni ma ato en pass kata opanga ema no wango nyathini. Daktari ng'enyne cases gi bende jogo mantiere alwora kopogore kod dun kaka lakteche bende igo ripode ka police mondo mi kaw kang' mowinjore. Mane mwatimo nikech kiseyudo nyathi ma kamano kaka in doctor ma in charge mar unit mitieno ero to ikaw information on time matron mane hospital to tero ne administration kura administration ni mabro luongo police head police chako investigation ikaw mama ni idhi kata wuon nyathi kata ng'ama rito nyathi itere gi idhi neno kama gima wacho no kaka timore kech gikoni nyathi olwar mobede gi ariyo gi otur Romano ken gima yot. Oluar nango tikono oluar ketano ginya turo kone mang'inji kabisa. Samoro amne third floor. Mago injuries ma dwaro height man malo. Nyathi modhi oluar kende wuon be biro go temo oluar gi lwete achiel ok lwete gi ariyo. Kotemo digo. Otemo siro. To godhiri to biro kama. Koro lwete gi ng'inyore te. Koro kaka king'iyo mae ni kaka ing'iyo shape ne noero ing'i wiye nigi pass kaka wi pass chalo ok ineno kama en mana the shape koro ng'at buwachi nyathini ni en odhi obeda pass noketo kama to mae bende deep bands pass en gima kata ka wang'i yae dichiel ma ok ne kokelo koda ka adhola madong kuonde mineno lokore go eko kaka kae kineno kanyo no deeper than this matiende gino budho kanyo impact ket kanyo no budho kendo wang'i kech sande go koro itimo ne sendo mago gik manyaka wang'i yes Debede ni mana ni pimonwa ni moko kuom gigo manyalo kelo chandruoge gi makelo hinyruoge ne nyithindo en pressure kata stress mag jonyuol wich mombachi ni atiyo kod yedhe mamero ji kod gik makamago kata nyathi en owuon kapo nono ni en jendeke kata anyuola ma nyathi nitiere samoro en anyuola ma moro onge winjruok kata dimbruok maber koro angne gikel hinyruoge gi ne nyithindo to kane wang'iyo kidienje mokwongo na winjo kikwacho kata joma mine ma samoro en single parent joma wuone ma samoro nyithindo obigodo ng'ama mi obiro gi nyathi to kodwar nyathini to bende yudo kata nitiere wede ma bende samoro odongi nyithindo ema thoro timo hinyruoge gi kata kelo hinyruoge gi ne nyithindo kata kamano daktari wakawiyo mana matin nono ka waduogo to wang'iyo kaka ka okel nyithindo gi tunyalo timo diagnosis ineno ni chandruogni en magi ma kae to bang'e wabodonje thieth ni thieth nyalo chalo nade.
En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumo kendo wantiere kod Dr. Obondi e studio. Wang'iyo kacha Battered Child Syndrome, hinyruoge makoyiem mikelo kuom nyithindo to ok gin hinyruoge mabiro e yor apoya kata accident. Kik idhi mabor, kik isudi mondo wang'e ni kidieny machielo. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mondo yudi skiza tune mar Yesu Kedo, de mana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel abiriyo hash. Ramogi TV en e od jower duto te. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. Jatend piny Kenya William Ruto go bade piny ma owito oko paro mar chik omenda ma higani ma jo Kenya mathoth osebedo ka kwedo. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Doho chungo kwayo mar piny owacho mar nywando jolweny kod obila e kedo kod ng'anyo mar rowere osebedo ka bago e pacho kae. Kanan gi machines ariyo wang', materials mek ji te odhi, stock manan gote bendo odhi. Ji madirom 30 oyangi ni nyowito ngimagi e ng'anyo manyoro e bombe mopogore opogore ka miche moko bende ohinyore e seche ma jo ohala mathoth bende kwano lal mane giyudo odiechieng' manyoro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. James Obondi e studio. Kawuono wang'iyo Battered Child Syndrome, gin hinyruoge miketo kuom nyithindo e yor oyiem. Wayudo kacha ni thoth jonyuol kata jogo marito nyithindo kata mana jogweng' kata mana nyithindo giwegi nyalo kelo hinyruogi ne nyithindo gi. To seche ma otima kuom thuolo malach, Dr. Obondi nopimonwa kacha ni gini nyalo dhi mabed kit ngima mar nyathini, mobeda beda nyathi ma jendeke, obeda beda nyathi marori, nikech mano e gima osebedo koneno, mano e kodhi mane wapidho kuome kaka jonyuol. Daktari wadwani mondo wang'e ne aftercare, kosetimne nyathi bero kata ka oseduokne chokegi mane otur e seche mane obedo battered ni, onego bedi bang'e no irito nyathine nang'o. Samoro no hinyo buongone, moro nyathi miyiengi yiengo kata midiro malocha ma obwongo dok piny maber, aftercare chalo nade? Samoro ne en bat ma samoro owang' kata lwedo mowang', aftercare thoro chalo nade? Aftercare mwantimo ne nyithindo gi kech bende gima nyaka wang'e Ruth ni hinyo den nyathi saboro riwore gi sexual assault. Ok en ma samoro giriwore, samoro en gi psychological torture. Mago biro kanyachiel samoro. Koro kwadwa ni watimne aftercare, mago nyaka waketi laini. Mwang'e ni okay, athini bambe bo bambe, hiny bo hinye, yes, psychologically bosebedo nyathi misando. Samoro ilore ot the whole week, mago gik manyaka koro wang'e kwaseyude recover koro wang' nono gik matimore ne, ke nyithindo mang'eny biro explain no gima notimore ne.
Koro mano waluwo kamano ero. Koro idwaro ni counselor, psychologist, ka nyathi ng'ol mosebedo kuome to koro tere ka jo physiotherapy. Kok kamano ka en nyathi man kata speech kata timore mong'ol wang'eni ma permanent koro tere occupational therapist mabu puonje kako dak ka ok onyal wuoyo koro itere occupational therapist bu puonje speech therapist biro wal engage ma kamago eko kai koro gibo luwo gi gina children home kuma watero gi mondo gibedie facilities go tenti kuro ma ineno gi joma timo negi counseling moko bende kaka sexual assault bende nyalo bedo gi ukimi tuoche moko mag yudo gi mago bende koro nyaka wameneji maka gibiro noero magi gima timo. Yes. Ma thothne ok ni nyathi ka okelni nitiere kod adhonde kata alama dende kama ok ni ng'eti weya kamano idhi dipa idonjo yie matut nikech thothne obiro ga kod rocho ratiro mag nyathini bende. Mang'eny psychology, sexual defilement gik mang'eny ma timore ne nyithindo. King'iya ni adhola ni mesethiedho kia wundre ni mitimo dressing daily itere children home to weche mang'eny samoro yudo ukimwi samoro yudo sexually transmitted disease mago duto nyaka koro come to picture ke chembe ka koro come up ka nyithindo ma lucky enough to come up to biro wuoyo ni kendo gibo nyisi gilbo lero ni gimoro mama ne bedo katimore negi koro bipenjo gi to ka mama wi mane sandi didwa dagi baba mano ba another option bentie. Yes. Ka step mother kaka mine ma jomo kendo monde mang'eny ka nyathi moro min gi otho wego i mama matin ni ko ya dware ka tere children home kitere kana wai moro to dio dago mago be options wantie one community maber ma accommodate jo wadwa to pinje moko mag wasunguka to koro teri ni ngama chielo ko tere children home ka be bede care. Yes. Thothne nyithindo ma bedo batad gin ga jo higni adi? Kwa luongo ni Bartter child syndrome to mano wawuoyo kuom nyithindo ma ja higni 2 kadok piny. Kech magi to koro child abuse waluongo kamano. To Bartter en nyathi mihinyo to onge yoro yiem. Yes, yoro yiem to kia ok nyal wuoyo koro chuni ni ma nyaka idwar nonro mare. Yes, ng'eny gi jo higni 2 kadok piny. Yes. Gi nyithindo ma nyiri ng'eny ne nyithindo ma yawuoyi koso gite? Gina sex maseyudo mang'eny to gin jowuoyi. Reason maseyudo ni rejection mag parents. Yes. Yeah, parents kaka aneno gi ng'eny gi nyithindo mobigo. Nyithindo mobigo be ka min gi chako tho to koro dayo ba ok dwar gi. Dayo ma wuon dichuo bende kendo chako ema winjo ka kendo sando nyathi. Nitie dayo ma achiel kuom joma tere e jalo en dayo. Yes. Wanyalo paro baby mane wuok Kisicha. Yes. Ama bende yudo ni otok wengene oko. Ka bende wacho kacha ni dagi na chiel kuom achich mane otimo negi gigi. To eseche makoro ikonyo nyathi nikech adier ja higni 2 kochopo nyime kochoko chako bedo jendeke kod gik makamago Dr. Bondi ibro gole nango inyalo konye nango bende nitiere geno ni inyalo gole e chandruok mane oyudo ne. Gole timo ne counseling. Titero gi rehabilitation. Yes. Ng'eny gi nitie centers mag kaka gine children home go nitie rehabilitation. Mipuonjo gi timo ne gi tije mang'eny mag practical work koro golo pach gi gik wane sando gi. Mobed dhano duga maber. To kowege jwangi duoko gi kuro. Kaeto gibedo street boys. To kaeto koro ng'ama konyo gi kuro onge. Then koro wabedo gi problem mag thagari gik mang'eny matimore sani gi. Yes. Wange preventive measures kata gigo minyalo timo mondo mwaduok chien kwan mar nyithindo mantiere kod chandruok ni Bartter child syndrome. Kwa wageng'o gi koro nyaka wang'e waket public awareness kaka pinje mang'eny oketo ni kiwinjo koko moko katimore compound igo simo ne police. Mano ok timre kae. Kendo ka nyathi moro bende inyalo jopuonj bende onego wawinjre go kaka jopuonj mag skul. Koro gin mag ginya nyisi nyathi ni tinde waneno ka en gimon timatime to jopuonj be nyaka lat. Koro yudo ka min nyathi kata wuon nyathi ok dwar respond to alarm ma giketo no to ginyaka luongo chief e skul to chief nyathi moro biro ka to waneno ka waseluongo kama
to waneno gima kama timore none uru gini yes koro mago be nyalo konyo nyathi mago nyalo prevent gik matero timore go kae to ji koro tang nikech nyathi bende nitie joma gigo gi mbaka gik matimore negi and we should encourage nyithindo mabende mondo wuoyo openness koro gipimo kata ka gidhi e kanisa church mates playmates school mates teachers ginyalo wacho inyalo neno kata japuonj neno nyathini nigi sandruok nyathini cha riek to tinde ok oriek nyathini nitie gimoro moseloko pache jopuonj ong'e mano maber ahinya and wanyalo tiyo kodgi kata church kucho ka gidhi kogo mbaka ne nyathi moro wadgi dhi gima kama timore to nyathino dhi nyiso kata pastor onego kam gi weche ma otegno to gikonyogo society nyalo konyowa geng'o gigo eko yes. Kane wachako chenro ni kidieny mokwongo daktari ni ing'iyonwa kacha ni thoth nyithindogi ogibiga kod chandruok achiel. Yudo ni samoro nitiere kod adhola manyien, nitiere kod adhola machako chango kata adhola moti. Yudo ni nitiere kod adhola to samoro nitiere kod choke ma otur. Inyalo yudo ni nitiere kod choke ma otur to bende yudo kata ka samoro obwongo ne oserochore ma kata koro part mar obwongo kaka kuom ranyisi mar wuoyo mar speech cha obedo affected. Tiende ni gin ga complications kata gin ga hinyruoge mang'eny kuom nyathi achiel. Kotenre kod lony ma intiere godo kaka daktari, iyudo ni daktar mar choke ma dhi thiedho choke motur opogore kod daktar ma dhi ng'iyo obwongo nyathini mondo mi oduoke kare ponono ni koro idwa chak wuotho kode e yor therapy kod gik ma kamago. Aneno ka wantiere kod doctors mang'eny mabedo involved mondo mi okony nyathini. To waduto te wang'eyo ni nengo thieth ok yot ahinya daktari. Samoro gini notimore e kor gweng' ma adier yuto ni piny kendo utimo nang'o mondo mi ures nyathini kopogore kod nweng'o mamalo, chudo mamalo mar lakteche mang'eny mabedo involved, utime nang'o mondo mi ujol ngima nyithino mantiere kod battered child syndrome? Koro kaka nyathi kosebiro irwa kaka koro kotur, first of all apenjo to osiptande mage mesedhiye wanono pediatrician mane mathiedhi mane jathiedhi ga kada kantie ka onge be wang'e ni onge osiptende mage mesedhiye to wadwaro records kueko wanyalo request for records tuoche matero nyathino kuro gik mosebed kithiedhene yes kaeto koro wakama pong'en okay doctor pediatrician osethiedho nyathini kodhi ka riere to koro nyathini sano biro gi fracture koro wapenje wadok back to be nigone picha mar wich koso nitimone ang'o wabo ng'eyo from details kano thiedhe gima kamano kata ka en odhi neurologist osebedo admitted in neurology ward to koro ka wiye bende nigi clots to wambe koro biro irwa kata kano thiedhe Kisumu District Hospital koro kele rasia to wapenjo district ne nyathini wanyalo cheko nono ni to nyathini kano biro district kanyo ne en gi head injury ni wacho ng'ano kelo head injury kech wan sadi koro waneno ka en ga choke motur mang'eny gi ndalo mopogore opogore mago be yore mwanyalo nono go kaka wan dakteche to koro wakonyore kaka dakteche kwariwre parachiel ka yudo evidence ma bwana cha tambe yudo mara to waluongo police wakoni nono gima kamano yes. Ne anyuola kata ne society iwacho no kacha ni pinje maoko kata jirani kowinjo ka nyathi go nduru ahinya kata ywak ahinya to gibiro go namba kendo namba no kogo to jogo respond ga piyo piyo to maro ka ing'eni thothne kata kalo mana nyathi ka inyore e bath ndara iyudo ka ng'enyne ji tinde ok kawe gima ino madwarore kaka jalony kaka laktar ang'o ma dinyiso ogandawa? Ogandawa sani koro nyaka wadwar mayom wakonyore okendwa nikech piny to chalo gima koro osejwang'ore ji owere makata idhi report mana jakuo kwalo gwendi to idono ka ok make jodoko kamano koro waywara kamano walwora kamano to kuom nyithindo to wabedo motegno kineno ka nyathi moro gima otimo marach kata ng'ato odho nyathi yo moro mok ber to ichung' te kwere kech kato kata idhi report tin ne mondo police biro mako mondo ka okang' ibuko ni ng'ama go nyathi nere gima rach go isi nyathi nyaka be discipline notion no kata mana skunde pod wawinjo ka jopuonj wacho ni corporal punishment onego dwoki koro pod wagiwe wachope adiedi mwadwaro wachalo joma wachugo e kind Akuru ga Sumbi kech yo mar nyithindo pok wakam mwang'e tang'o maber gi kodwa gi nyithindwa gi kaka okelo gi mondo gidog maber yes koro kanyo bubedo challenge kiro ka nyathi ng'ato rodho nyathi
kata tuwe nyathi e yien rodho ikala ipenye nyathino tima ona yudo kokwalo gima kama inyalo yudo ni mano commensurate gi punishment mimieno yen koro imbi kadho kubadhi nyithindo moko be sama nyalo kawo ni kony ikwanye kaka nyathi momo ojwang' kanyo to lokore gibono bang' otieno oseyawo dhot okelo jokuoge okawo gige madhi gote koro tinde bende ji otang' ji ok dwa weche mang'eny jok dwa weche mang'eny watiere kod chief e kor gweng' ka daktari watiere kod loch nanga e kor gweng' ka watiere nyaka kod mlango kumi e kor gweng' ka bende ginyalo kawo okang' e lwetgi ma kapo nono ni giyudo report ni nitiere nyathi moro ma yudo hinyruok to gikawo chik e lwetgi kaka chief tidhi timako nikech chief echo ne nigi thuolo mar chwado jonjore kata chwado jok matimo timbe makama kata mako gitero gi ka polis. Chief ne gi chike go chon ka niluongo ni 210 section 210 to kano osegole makoro ng'ato kichwadi imake amaka to kisemake be onge gima timo kode nyaka iluong mana polis mamake madhi kode in tiji en mana biro iluongo polis to dhi make kode e kaka idwaro sani chief orani mbene mondo dhi omaki direct tek polis ka gimaki girodhi be inyalo tero gi kawo pith reform ikawo pith reform nigi tocha tocha is not part of yudo gima itimono yo koro mano bomiyo wan gi ginene oinga mang'eny mar timo timbego eko kwa bi nyalo mana ahinya machiegni ndalo mabiro machiegni nyaka walok mana gik mang'eny eko konyore. Yes. Uyudo cases gi uthiedho gi kendo konyo nyithindo adwoko erokamano makende medura meda timo timno nikech adiera seche ma ikonyo nyathi tikonyo oganda ikonyo generations mang'eny mabiro awach madimi lakteche weteni moro ma samoro romo kod nyithindo machal kod ma nikech in kama ibete chakre higa ni chakre pok odhi ahinya tiseneno nyithindo 5 tiende ni dwe ka dwe nyithindo mang'eny hinyore ka kuomi ochopo 5 kuonde mamoko bende ginyalo chopo samoro nitiere moko moge kod chuny kaka mari inyalo nyiso lakteche kata caretakers nang'o ka watieko chenro. Kwachako chenro en gima duong' mondo koro dakteche kaka wanyo molony e thieth kata mana nurses ok dakteche kende ng'ata kata molony e tij thieth koneno kidonda moro mopogore adhola moro to onego ng'i matut makele kaluwore kaka iwuoyo kendo nitie training midhiye gi child welfare itero ga trainings onego gi attend those trainings koro inyisogi gik onego ng'i not ng'ata motimo thieth ok en ng'ama ong'e gimoro amora child abuse en ng'ama nyaka puonje science kaka ineno pichni go eko nyaka one ka ng'ato nyisi gimoro nyaka ipim gi wiyi tiwachi mapogore opogore koro ok en gima yot kik kaw ni ng'ata ma osesomo thieth ni koro ong'e gigi gigi dwaro some training ibed alert inspect ikaw history igi evaluation mare to gi evidence biyudo be nyaka protect kidhi kawo evidence kuom ng'ato bende nyaka protect mondo kik expose case samoro be nyalo ni gimi paro ni kare wrong in main wrong tisiketo ng'ato e yo moro machalo gima en ng'ama rach koro mago be nyalo mi backfiring moko mantino ma ok be ahinya. Yes. Erokamano nya daktari dok erokamano makende poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye samoro ng'ato oneno nyithindo mantiere kod chandruoge ma owuoye gi Bartter child syndrome odwa no tudre kodi inyalo yudi kanye. Ayuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital on Mondays kendo namba na en 0716 228 338 an be an gi private clinic Insurance Plaza Kisumu, Wedco Center. Kanya ntie Monday afternoon, Tuesday ane theater asia, Wednesday ane clinic, and Friday and Saturday. Yes. Adwoko erokamano makende Dr. James Obondi ageno ni chieng' machielo kendo wabotudore penj laktar wachak wang'e chandruoge mamoko ma wanyalo konyo inyalo konyo kaka laktar mondo wabed kod ngima maber nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Bartter child syndrome. Hinyruoge mikelo kuom nyithindo e yor oyuma. Nyithindo ma higni 2 kadhi piny gin hinyruoge ma bende nyalo wito ngima nyithindo gi. In kaka janyuol, in kaka jarit nyathi, en tiji mondo mi neni itimo tiji maber mondo mi wakony tienge mabiro kata generations mabiro. Nyaka kendo odiechieng' machielo an Ruth Otieno oriti masani.